kor gwenge gi Vincent Otieno. Jokanyo mag bunge la wananchi mawuok Suna East Sub-County kaunti wa Migori koro ne siro lwedo jagoro mongirore e bad migawo mochung'ne rito mwandu mag jopiny kendo manyo magwa bendo selal kata Public Investment and Asset Recovery mano Cyril Wagunda ewi monj mar dhok bayande ne otimne kod ojende moko e gwenge makono mabende ne se kuom bedo ni ok osir chenro mag dongruoge mosebedo katimore e kaunti wa Migori. Kaunti no ma en achiel kuom jokanyo mage kane otelne kod jakom margi Okosi Elijah bende ne owacho ni Suna East osebedo kod chenro mathoth mag dongruok mojende go konego bed ni yie mondo miti kodgi e biwo seyo kuom jatelo no. Akwayo rowere ni kik ti kodu kanitie wach to lwalwa the right channel. Omiyo PS Wagunda kaka bunge la wananchi ma Suna East Sub-County wagoyo ni mos kaka jo piny ma Suna East Sub-County wagoyo ni mos nikech kata mana sama uweni nyoche kanyoche yudo barua mar jo boda boda ma banana ma bang'eyo ni dhi gone gi arambe.